Game reserve itatumika. Kwa dhi mbele nyakora Mgajwang' obila omako jotelo adek mag kambi mar Brown Cheese ma Limuru ma itudo kod ketho mar rocho ratich jotije mamine. Wachore ni jotelogo nochuno jotije mondo mi olony lepgi manono kane moko kuomgi nie ria. Komanda mar obila e alwora ma Tigoni, Philip Mwania, wacho ni jotelogo nyolonyo mine bang' yudo taulo mag ria mosetigo manowit oko mar pipa mar taka. Wachore ni ok en thuolo mokwongo ma jotije mamine irocho ratichgi e kambino. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini, na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Huwezi fanyia mtu kitendo kama hicho, ati aende afungiwe kwa room aangaliwe kama ako katika wakati wake wa hedhi, ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanitary. Hiyo ningeweza kusema ni madharau, na mimi kama mwanamke msimamizi wa kaunti ya Kiambu nataka kusema ninaikondemu katika hali yote ile iliyo ya juu zaidi. Kwa kalo tong' Kenya nyakwar.